Ka wawuok Mombasa to wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Kama ni Rawere kaunti ma Homa Bay onyisi mondo ket maino margi e somo tije mag lwedo manyalo miyo gibed kod lony e sectors mopogore ma gidwaro mar tieko midhiero mar nok mag tije mar rowere mathoth sani neno e piny Kenya. Nyasi mar sidho kondo rawere mane otieko tiegruok margi mar sitima bang' yudo sir kowuok kuom riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Wilan. Jatend migawo mar somo e kaunti ma Homa Bay Martin Opere ne okoni tije mag lwedo sani ema nyalo reso rowere. Ne okono rowere mondo bed gi ng'eyo ni konyruok mar ngima ok en mana dhi e rang'iny mar somo mamalo. Ka okoni rowere ma orem donjo e mbalariany ka oyudo tiegruok makare to biro bedo gi telo mar chuogo tije mag giwegi. What you want to do, you will come back with your certificates to chako lwero everybody. Jirende di tena no tabrendi ki tich to tijino bendo onge. I want to say that when we pick technical skills, we'll be doing the right things. And this is what we need to tell our youths. These are not just vocational skills, but these are life skills that you will carry for the rest of your lives. This project was not about giving you all the answers that you need in life. It was about equipping you with the tools so that you can chart your own path. Whether you choose further education today, whether you choose entrepreneurship, or whether you choose to join employment, kindly know this: you are more than prepared to take the next step with confidence. There is no need to fear anything. Wilan has made you a tool for empowerment, self-reliance, and economic emancipation. Okay? Yeah, so you must make this count. That is the most important thing, and that is what we are going to celebrate. That is what these parents here will be celebrating. This is just the beginning of it.